Erokamano nyanyi kwaramoga jwang' kaka watime pile kaendi. Maendi en AJ Media man kodi kaendi matani chenro mar bende ng'e jothumbe magi pile kod pile. Ka kawuono ni endi an ka kada achiel kuom jothumbego ka bende isebedo kineno moloyo to bende lai magi isebedo kiwinjo thumbege. Kawuono wan kaendi mondo wang'e sigande kaka ne ochako thum. Okenge mosekawo mondo bende ochop kama ochope, kaeto bende oduok penjo kuom bende moko ma bende osebedo ka orito kuome kanyo endi kaka jangolo marahuma pacho kaendi. Ok machielo tabiro miyi mana thuolo mondo bende oyang' nyinge owuon iluonge ni ng'awa. Machiegni godluo. Inyalo nyisowa ni wuon mapiyo piyo nikech nitie joma okia kanyo iluonge ni ng'awa. Gi nyinga ma government ong'eyo. Opogore matin, iluongo ni Steve Joshua Omondi. Steve Joshua Omondi. Yeah. Makoro jopiny ong'eyo iluongo ni one and only Elvis Kadori. Elvis Kadori. Yes. Erokamano ahinya kuom yie mondo bende irom gi AJ Media kata Jwang' Junior mondo bende iduok moko kuom penjo mantie odiechieng'no ma kawuono. Erokamano. Elvis Kadori, mana ka wachako, Elvis Kadori en ng'at ma obiro kendo bende oganda mathoth ong'eyo Elvis Kadori. Elvis oa kanye? Elvis ya kamiluongo ni Kisumu County. Kamoro eneo moro miluongo ni Kano. Kamiluongo ni Nyamware. Nyamware. Yes. Mane thur gi Elvis Kadori? Mane kor gi Elvis Kadori. Elvis Kadori, weche mag thum to kata lek mari mar thum ichako higa mane? Okay, weche mag thum achako 2020. 2020 gi tani kanye Elvis? 2020 thum ne mora, yani ne en gima ne mora but ne pok achako goyo thum. Awacho ndalo mane juogi mar thum odonjo kuoma. But thum owuon tachako thum 2022. 2022. Yeah. Mano sama irekode track ni mokwongo kose sama ichako keto interest mari kuom thum? Sama chako keto interest mara kuom thum. Track mokwongo irekod thuolo mane? Same 2022. Yeah. Kapok ibedo Elvis Kadori ma ji ong'eyi sani, ni in ng'a kapok ibedo jathum? Okay, Elvis Kadori. Mokwongo I was a footballer. Music en gima obiro, an bende nobwoga. Ka aneno ka gini anyalo timo gima perfect ei thum. Yeah. Koro before mano to nitiere tije ma gin normal work mibro yudo ka ji timo mang'eny. Yeah. So Elvis Kadori an korwa nigi gimiluongo ni Nam. Yeah. Elvis Kadori osebedo one of Jonam. Yeah. Mangiso ni iseyua rimba? Yeah. Aseyua rimba, asetiyo tije matindo but especially that rimba, that Nam. Akanye mayude nyaka pesa, mana golie pesa manyalo dhi record go kata thum. Yeah. So nini dhi asole Nam tiyudo pesa jaki biro? Pesa ta invest godo koni. Yeah. Onge ng'ato mochulo na studio manyalo wacho ni achulo ne Elvis Kadori studio. No. Elvis Kadori ne wakad. To dhiyo weyo gi producer. Kata koyudo matin to producer bro accept. Yeah. So anadhi Nam takano pesa. Tatimo godo project mar thum. Even a video I spend almost 150,000. Natima take video but owuok mane Nam kuno. Yeah. Koro Nam nigi pesa? Though ji wacho ni Nam onge pesa but en gimoro ma luwore ni idwaro ang'o in future. So Elvis nohero thum extent moro ma onyalo nindo nyaka kech but eri odhi orekod thum obedgo. Thumi mar Natima tek na yua ni rimba kiywayo rimba. Yeah. Koro gimoro amora onge ma onge pesa. Mak mana ni gimiketi e chunyi ni dwa timo, igo step idhi kamoro. Yeah, mano e gimi nyalo kete muya mang'eny kabisa mondo itim. Koro an nadhi Nam takano kata yudo mana siling 5 abro kano siling 4 siling abro chamo mondo mi nachop magol video magol thum ma jopiny yie godo. Thumi mokwongo irekod kanye? Thuma mokwongo kidhi YouTube kacha onge. Iluongo ni Simbo Neno Lemo Gombo. That was that 2022. Na rekode ka Sauti Rumba. Otis Sauti Rumba.
Yeah, mane thum ma record mokwongo. Record ka Sauti Rumba. Ka Sauti Rumba. And then ne pod adhi nam. Record to pod idhi nam. Yeah. Nagombo ga nabede gi thum moro kata e simu kamaendi anyalo winje ita. Mari Koro mane gima nomiyo adhi a record thum ka Sauti Rumba. Abedie gi nakia weche mag YouTube, nakia ni YouTube nyalo chulo ng'ato. Kata thum ber kiketie social media. Yeah. Koro en gima ne kolandi en thum manogol kamano. Nikech ne thum mit na go nadwa naket thum awinjiga e ita. Koro aling' aeto 2023 adhi a record thum. 2022 ne ma record thum, not 2023, sorry. A record thum Utawala Studio dwe mar 10 gadi dwe mar 10 2022 dwe mar 10 gariyo na record thum miluongo ni Nyaringa. And mane thum ma ochako same studio. Same Utawala Studio. Jeff Nyatanga. Nyatanga. Koro mae thum mochako keto Elvis Kadori, koro inyalo winje radio moro. Inyalo winje, ji nyalo recognize Elvis Kadori. Yeah. Nyaringa thum ma okwongo oganda okwongo winjo. Moganda okwongo winjo. And then yudo moloya odlugo luwe immediately. After a month. Odlugo luwe immediately. And then ema koro Elvis awacho ni we koro kadwa golo thum tagolie thum. Bende man gi video. Kech noyudo ka TV stations mag dholuo nitiere. Koro mondo mi we get appearance kocha nyaka team video. Koro nawacho ni an gi talent to talent nani ok nyal bedo shown. Adwa temo matek atimra nade a team video. Ema ni awakada timo video hasta golo gi thum momiyo koro Elvis Kadori bedo Elvis Kadori. Thumi mar Natima Tek en thum ma bende omi nying mokalo moloyo to piny Kenya mangima kaeto bende alwora mar nam Lolwe. Joluo nong'eyo Elvis Kadori kokalo kuom thum Natima Tek kaeto bende nigoye kanyo gi video maler mokalo. Thum ni endi ang'o mano biro e pachi mondo indik thum mar Natima Tek? Okay, Elvis Kadori akiana nyalo describe anyalo describe ni nade. Elvis Kadori en ng'ato moro ma ibro yudo most of songs maga ibro yudo ka gin gi meanings. Gin gi teachings aí. Yeah, gimtire gimoro ma ka ng'ato owero. Nagolo thum mar Nyaringa before onge joma ne ong'e, but kane ji ong'eyo Elvis Kadori tibro yudo ka thum ni ne bende kendo chako dhi viral kabisa. Nikech gik mane ok ng'ato ne openjo ni to Elvis ogolo thum maber kare chon to nowero ang'o. Iwinjo. Koro mae momiyo Nyaringa pod watindo lemna lema. En gimoro ma imiyo ng'ato hopes. Elvis ohero ga miyo ji hopes in life. Mondo chuny ng'ato kik jog gi gimotimore nade. Gi gimotimo. Even in marriage. Iwinjo. Kata mane tich. Ma ng'ato tiyo. Yeah. Koro mane Elvis Kadori. Yeah. Koro anyalo wacho ni achalo ng'at moro ma japuonj sana. Mostly songs maga gin secular to kendo gin gospel. Yeah. So yudo ka nyaka pastor nyalo winje. Ibro yudo ka kidhie kata mana TikTok ibro yudo ka nitie nyaka jo gospel otimo challenge gi thumbe mag Elvis Kadori. Yeah. Elvis, nirwako nade fame mari bang' bedo janam tiduogi bedo jathum ma ji ohero. Kaka nirwako fame mar bedo jathum ma koro sama iromo gi ng'ato ng'ise ma Elvis Kadori. Kaka nirwako gini endi? Okay, first 3 weeks ka Elvis Kadori osebedo Elvis. Nabedo shocked nikech koro ji mang'eny giwacho this is the guy Natima Tek what. So
ne ok en gima nang'iyo godo. Koro ne en gimoro mane obwoga. But naduogo ang'iyo gi life no nyaka sani. Yeah. Sani ng'iyo kode ma kata ka dipo ni idonjo kamoro to fans ok nyal buogi. Kinyalo buoga. Ana kamano ine Jaramogi Ojwang. Bro dhi mbele kaendi gi twak kod Elvis Kadori, mano endi jangolo marahuma pacho kaendi ma hitmaker mar Nati Matek kacha chande. Elvis, kapod adhi mbele gi penjo ka, adwa ni mondo adonj e industry sani. Industry duong' kendo bende oganda manie thum sani ng'eny matamre gi nono. Igombo ni weche mag ohangla ochop kanye. Sani kadang' ka ohangla keti e lweti, igombo ni ochop kanye. Okay. Gima dwa ni golie pachi. Onge ng'ama nyalo kawo gimoro to keti e lweti. Because gimoro itimo mana kaka Jwang Junior mondo in bende itimri nade ichop kamoro. Piny en gima develop each and every day. To ka piny o develop, gik moko change. So nyaka sani ibro yudo ka ntiere chon ndalo Tony Nyadundo Dongo Mayaka, Uma Basement, Musa Juma. Yeah. Koro ibro yudo ka ndalo no nopogore gi ndalo masani. Nikech gini igni machon go ne nitiere jok mane gin kijende e rikawa masani. But sani gin jok madongo iwinjo. Ma moko waluongo ni kwerewa. To gima ne gitimo cha, wan bende konyuolwa wabiro gi new ideas. Koro kaka piny medo dhi, e kaka thum mar ohangla bro medo ji expose kien. Nikech sani ka ji ohero Elvis Kadori sani, to Elvis Kadori ema nyalo either nyalo disappoint gi kata ema nyalo medo gi gimore. But thum mar ohangla, an kaka awuon an Elvis Kadori, aparo ni gima nyalo timo, an bende atemo matek mondo mi kama oseketi sani, an bende amed tere mokalo kanyo. Either ka ng'ato nyalo biro bende chieng' moro ma bende kawe makete kamoro. Mane kaka gik moko dhi. Yeah. Elvis Kadori, sani aneno ka ji golo thumbe, kendo in bende wige moko adek mokalo chien ni golo thum mar Matatizo. Aneno kotimo maber mokalo. Ok ang'eyo ni in gi lek mane timo kolabo gi jathum wadu. Be in gi gima chal kama indi koso in ni mondo igoya goya kendi ng'at achiel? Okay. E puodho nyaka ipur mondi. Kisepuro, kor kikomo, kisekomo kor kitimori nade, inyalo doyo ai kor kikeyo. And ka in gi puodho matin, kinyal kao oduma manie iye ni dhi tere company. Iwinja. Mane chama. Idhi tere company. Mano gima ichama e obedo daily bread. Yeah. Koro which means ni Elvis Kadori okay, ni prepared mar goyo kolabo gi ng'ato sani. Chien ka endi ni Elvis Kadori dwa golo inda pap, Elvis Kadori dwa timo ang'o, wave ni nobiro malo mokalo, to bang' bende the hit mar Nati Matek, igolo kanyo ritine kendi, igolo Inauma. Ang'o migombo mondo itim mbele kaendi mondo bende wave ni chande kik odog piny, kaka nitie joma osebiro to chako dok piny? Ang'o miketo mondo wave ni chande odhi mana mbele gi bedo kama ne nitie cha? Okay, gima timore gi Elvis Kadori, Elvis Kadori nigi main launch. Elvis Kadori nigodo this year. Launch? Yeah. Launch in a festival and launching. Yeah, with 10 songs. Elvis Kadori nigodo igani. Dwe gi tarik miwa? Dwe gi tarik kanyal miu. Ok nyal miwa nang'o? Pok ilose koso ibro mana gole? Losi, but ok wanyal expose gi sani. What if ka jathum moro dhi expose mare to riwore gi mari ma ok dwang'iso sani? Ok ing'eyo ni ng'ato ka ng'ato koya e tich to donjo mana e rangai. Onge ng'ama nyalo dhi donjo e ranga wadgi. Yeah.
Koro mari ni ibro yango na mbele kocha. Mara ni abro yangu nu. Mana kamano hindi photo ni mbele kaindi ke twak Elvis Kadori ma hindi ni AJ Media kama taye na Juang Junior med kelo penjo ni mathoth mondo waket ne Elvis Kadori. Kadori. Nyocha bende lielo neno chien ka mar jaber to ne ogando wuoyo mang'eny Elvis ne ni machiegni ga ungo to ne okwane ne liel. Ang'o mano timore mamiyo ne ok ineno liel mar jaoda ungo kaka osiepa ungo? Okay, ne ndalo liel no te I was in fundraising everywhere but dala mane aonge. Dong wachore ni kesa kata ne weche moko wuok ni noko mi platform mondo perform gima kamano. Mano bende ne adier? Okay, mago gik mane nitiere samoro jothum ne ng'eny to time ne tin. Koro ibro yudo ka ne ok wanyal bed ng'eni ji tek donje polo. Yeah. Koro onge ji te manyalo donje polo nyaka jomoko dong ma ok odonj. Koro joma ne odongo gichalo wan. Koro yie ni achiel kuom joma ne odong mane ok odonjo. Mane ok odonjo, yeah. To osiepi kindi ga ungo chal nade gi sani? Aungo is still my brother and my friend kaka chon. Onge gimoro amora kata pogruok moro amora mani kinda ga ungo. Mak mana ni nadhi Harambee ne ka perform lakini lwedo mara ne ochopo. Yeah. Gimoro ne ochopo kama ji ne ochopo kama ji ne nitie. Mak man jolendo ema ne kolando. Jolendo mane timo mane tayo nyasi. Jolendo ema ne kolando. Lakini ne ochopo. And kane aungo dhi dala kopo mar Nyaronagi. An bende ne an gi sister na moro. Ne tuo kabisa. So en ng'ama ni Busia and an ng'at mane ni kode. Koro ing'eni ng'ama tuo to gi ng'at ma bende Nyasaye osekawo gin ji mopogore. Inyalo temo konyo ng'at ma tuo cha mondo mi en bende kik otimre nade kik owewa. Yeah, koro mane gima notimre ne an gi dich matin mana dala Busia. Yeah. Ang'o mane okelo masani ni thumi ma igolo ma chien mogik iluongo ni Matatizo iromo nyaka gi Sofaya. Ang'o mokele gi Sofaya machiegni maneno ka olo kumi pesa mana ka gimoro no? Okay, ng'eyo ni ok inyal kawo pesa tiketo e bank ma ok nyal rito ni pesa kata ok inyal kawo pesa ti invest godo kama rach. Sofaya narado go through my talent. Yeah. Nikech noneno ka an gi talent and then waromo and then watimo agreement 1 2 3 and now Sofaya ni Elvis ni Sofaya Entertainment. Sofaya bende nitiere kod Elvis SBB family. Yeah. Mana kamano indi pod wadhi mbele ka indi gi twak kendo bende sani ajawa onjawre iwacho ni jo Wangala gi kikawo gibedo joma neno ng'ato loso gi to ginyal trend ok ginyal hit. In be isekale lwedo moro ma ng'ato losi ma samoro hit maker ni mar nyathi matek chande ng'ato nolosi mondi ko trend? Mago gin weche ji lure. Ng'eni piny ka indi nitiere jokafiri, nitiere Christians, nitiere Muslims, nitiere Hindus. And ma endi gimomiyo akelo wacho wachni. Nitiere ng'ato mogeno kuom Nyasaye che. Ng'ato ka ng'ato nigi Nyasache mogeno. But mago gin believings mag ji. Nikech kinyalo dhi e studio tifuolo to ng'ato mielo. Pok iseneno kata dhi milosi machal nade. Podi. Koro gini ena tich matek and it trust process. Ok en gima inyalo chiewo gokinyi tit. En gima nyaka ilu step by step. Kaka imedo timo kinda e kaka in bende umbi medo timore nade. Medo landore. Ok en ajuoga. Maybe jomoko nyalo ng'eyo wachni but Elvis Kadori to ok ong'eyo wachni kabisa. To be believe ni gima kama nitie? No.
an ok believe, pok aneno. Ing'eni gima pok ineno ok inyal believe. Donge wacho ni samoro tere moko morwako pete muketo gi eki mago mana mula molosi godo. Ka ng'ato onyiewo gimoro e chiro rwako, for example sani lwete kaka adhi anyiewo ring moro kacha omora rwako, ng'e maber ni arwake nikech en gima omora, iwinjo. To nitiere jok mabiro nene negative. Kata sani inyalo it sani Ajwang' mibed journalist maduong' Eastern Central Africa. Ji nyaka wuo kuomi kabisa. Kata ok irwako mana pete. Ina kaka inani. Nikech gin jok ma chunygi yot, gin jok ma temo gimoro, to gima gitemo ni chunygi dhi jok godo. To in ng'at mowuok piny ni mae gima dwa timo makata tek kata yot. Nyiso ni nyaki succeed e gimidwaro. To ng'at cha en ng'at ma otemo. To koyudo ka pek moro nitiere mbele kanyo, to chunye jok go oweyo. Koro mano emomiyo ji paroga paro mang'eny, iwinjo, sana. Ma otimore kama, ma obedo nade. Trust the process to nyaka i succeed. Onge ng'at manosetimo kinda ma ok oyudo gima dwaro. Kikawo pachi tikete gimoro tiyudo. An pok aneno ajuoga kata kumirwako ne ji ring, kata kumirwako ne ji ring kata pete, kata Freemason pok aneno. Kata in isewuotho Nairobi kata Kenya, iseneno kamondik Freemason? Ok ineno. Nyiso ni gigi gin gik mosebedo kaka ji watemo wacho ni gin gik ma osebedo kata public. De koro sani kidhi kata e state moro tineno moro kanyo, kidhi e moro tineno moro kanyo. And why? Gigi ipandogi. Gin gik maonge, mago scammers. Yeah. Koro ng'amo believe gino en nyaka obed ng'at ma fail pile. Yeah. Kwadok chien kacha chande, Prince Indah nogolo thume mar nyar jaduong' koda ka video maler ahinya. Erokamano ja Prince Indah kuom tich makare. Ogole audio mare otimo recording ka The Magic Touch, iluongo kacha chande ni Jeff Wunyatanga. Jeff Wunyatanga osebedo producer mari nyaka ni chak kacha chande. In ote mane minyalo nyiso sani Jeff, nikech liekore ni bende wuod Phoebe oweyo weche mag production, to sani endi Jeff gini ni ng'ala motelo mag golo thum. Inyalo wacho ne Jeff kaka achiel kuom bende nyithinde ma osebedo ka ni elwete nyaka ne chak thum. Okay, mokwongo Jeff Wunyatanga en ng'at mohero kinda. Kendo secondly en ng'ama oluoro tije. And mane momiyo Elvis Kadori pok iwinjo ka owacho kata social media ni producer ne rach kia nang'o. Nikech ne wachako gi Jeff e group, but kana adonjo ka Jeff to nwaketo gini e level moro machielo ma bende ne obwogo nyaka producers mamoko mane paro ni Jeff Wunyatanga kinyal. And Elvis Kadori bende ne obwogo jothumbe moko mane expect ni kitimo thum e studio mamoko kande kor kinyalo. Koro maendi en wuoth mwasewuotho gi Jeff Wunyatanga, en ng'at ma jakinda. Kendo Jeff med bedo gi chunyno, kendo med bedo gi mijing'o machalo kamano. Yeah. Jeff, erokamano. Iwinjo ote moa kuom achiel kuom jopuonjre magi ma bende isebedo kitego kendo igolo negi thum kanyo bende Utawala Studio. Iyudo kanyo endi puoch gi pak kuom tich maber ma bende isebedo kitimo, moloyo to ne golo thum ne rowerego eki ma pod tindo mokalo. En ote mane ma in godo ne jogo eki ma bende samoro gombo bedo kaka Elvis Kadori kaka in kama endi? Nitie ng'ato dala kuchocho kowinjo thum wacho ni an agombo nabed kaka Elvis Kadori. Inyalo nyisogi ang'o? Okay, anyalo nyisogi gimokwongo ni thum ok donjie gi tama. Ki expect ni kidonjie thum tidhi mew, werigo. Kik item kata goyo thum. Bed ng'at ma nigi msimamo mare ma timo thum in passion. Yeah, kitimo gima ber thumi bro bedo maber kendo bro usore kende. Kitimo gima rach, ng'ama nyalo recognize tionge. So kidonje thum kata ka in jathum,
to we bedo gi tama mar pesa. Anyalo miyo gi example koda an nawuok adhi e band mar Ema amondo Saboro nek chula. Anyalo tiyo gi 200 bob mara man go Ofuka tadhi e show to kasedhi e show to gima nadwaro ema ang' kaw microphone no to kete lweta tawer. Koro mane bedo ga morna kabisa, gima ne jothumbe mang'eny nek nyal timo. To nikech ne ok adwa ni mondo mi naonge gi tama, koro yudo ka mae gimomiyo Elvis Kadori kata ka goyo live band to ibro yudo ka onge gi complaints mang'eny nikech naonge gi tama mar pesa. And ne an patience gima timo kata Ema Jalamo wuon ne aere nikech omi ng'ama mi platform the same time i train iwinjo ing'e gima ni dhie marach kata mi dhie maber. Koro kisebedo jathum beda ng'at mobolore and kik ibed gi tama mang'eny, los thum maber ma ji winjo, mane yadh thum. Yeah. Koro nyiso ni achiel kuom jopuonjre mag Ema Jalamo mowuok e lwete. Yeah, an achiel kuom wuod Ema. Koro nyiso ni jawuot Ema matimo maber e industry. Yeah. Koro nyiso ni in gi Prince Inda wuok lwete achiel. Kamano. Kamano inya kanyo indi. Be yie ni nitiere sani king mar Owangla koso in believe ni in the best? Gima nyalo wacho king kisidho gande king mora e music kamora en gima iluongo gande ji te tiketo gi piny tinyiso gi ni bwana koro ikawo gudu tirwakone iwinjo wan mano pok waneno koso nitiere kamisenenie mano pok waneno to nitie kaka fans osebedo karetu. No. King'iyo Ema Jalamo iluonge ga gi nying moro ni Father with a reason. Ibro yudo ka wasani en gi wasani moko ma bende owuok kuome kendo ma bende timo maber. E gimomiyo en Father. E King e Owangla pok onge nikech ng'ama oseluongo bura moketo king no morwako ne ogudu morwako ne crown onge king e Owangla ka. Yeah. Koro en mana ni Elvis Kadori sani gi johera mohero Elvis Kadori magi e jok ma itelo negi johera moheri iwinjo. Koro kata manano ok anyal compare ok anyal ji compare gi ng'at machielo nikech ng'acha nigi johera ne an bende an gi johera na iwinjo. Koro mane gimomiyo awacho ni king onge. An pok aneno. Koro nyiso ni sani wayiere kokalo kuom Elvis gi johera ne Queen onge Owangla king onge Owangla nikech pok giluongo ng'ato ma giketo piny ma gisidho ne osimbo mar bedo jaloch kata bedo king e Owangla kaendi. Yeah, mar bedo king jaloch nitiere kawuono inyalo kawo number 1 to king inyalo kawo number 10. So jaloch nitiere ga gi time gi muda ne. Jaloch en kaka kawuono inyalo kawo number 1 kiny ng'ama chielo biro from nowhere or replace that number 1 e winjo and then in idwar nyaka number 10 kaka jogi medre. Koro weche mag king to pok aneno. Joloch to nitie lakini king to onge. Jaloch to nitie to king to jaloch nitie nyalo bedo. Mana ka bende wiya pok owil Elvis Makadori adwani mondo bende ilerna ni to in sani indigo thum jothumbe kata bende kapok apenji mano bende yie ni inogo mar TikTok okelo impact moro e weche mag thum pacho kaendi nikech kane TikTok onge Musa Juma gi neno trend to sani endi yudo ka bende weche mag TikTok oketo nyaka promoters moko nitie maka ok oluongi e thum to thum ok nyal trend maber. Be yie gi wachne? Okay, gini en mana mentality mar ji joma moko ma bende kitim thum maber. Okay, TikTok en platform maber kabisa kendo TikTok an as Elvis Kadori nagolo thum mar Nati Matek iyudo moloya. Tiyudo moloya ni an ne onge ja TikTok mang'eyo and thuma no trend kabisa mar yudo moloya.
to joma nomiyo thumni trend gin tiktokers. Onge ng'ama ok en tiktokers Kenya ka. Kiwacho tiktokers nyiso ni nyaka in. Onge wach man malo kacha rank mamalo tiktokers. Okay, nitiere joma nigi followers but kitimo gima ber ng'ato ok nyal tamore timo godo challenge. Mae gima wacho sani. An to mano pok aneno nikech Elvis Kadori golo ga thum, man jogi ema promoter. Elvis golo ga thum, man jogi promoter ga nono, onge gima semiyogi. Kata luongo nyinge kata kaluongo. Tibro yudo ka en ng'at motimo ni challenge kacha kata promote thumbi. Ma gima ji wacho, mano ng'ama golo thum marach. To kogolo thum marach to raise complaint. Ing'eni pile ng'at ma iwayo goro nyaka bed gi complaints mang'eny. Mara mawa, mara ng'o gik makamago. Koro an mano pok aneno. TikTok en platform maber kabisa. Kabisa. Adwoki chien mondo bende gima thoth nikech sani thumbe gin jomoko miwacho ni ora lal godo oko. In be in achiel kuom joma royal lal godo oko, in gi family mari miketo kamoro ma kia ka inji to gidok giluongi ni baba kata jadiana. Okay, mokwongo Elvis Kadori gi Samuel Owini. Elvis Kadori nigi an almost gi dalana. Ngisin dala ok nyal bedo go kionge gi dhako. Dala inyalo bedo gi simba kionge dhako, but dala kinyalo bedo go kionge gi dhako. An almost gi dalana, achiegni tieko loso dalana. To an gi family. I'm married man. Koro mane Elvis Kadori. Koro ne nyidendi go ikme bende osebedo ka lap dhogu ndong' mokalo ne Elvis Kadori, uwinjo kowacho ni en gi dalane kendo bende orito ode mokalo, motelo ne bende biro ne kaindi owacho ni oweyo ka joode nitie rite mondo dog kama oaye. Ka ok kamano nitie sama yawang'wa kaindi kendo bende wadhi matek miwuoro Elvis. Ote mane ma in godo ne fans magi ma bende seche moko ne nigi e kinde ni endi? Okay, johera mag Elvis Kadori kata fans mag Elvis. Akwayo ni mondo umed support maru kabisa kuom Elvis Kadori. An bende amed miu umor kabisa. And mara ariyo goyo nwero kamano maduong' kabisa kuom support maru musebedo kuchiwona. Ku subscribe e YouTube kacha. Joma miela mabiro mielo Kadori. Analamonu mana ngima maber, ruoth omina ndalo kabisa. Ngima. Kapok wiye wil kendo kapok watieko, thumi mar Nati Matek bende owuok diere ma wawito achiel kuom tiktokers Baba Mona, to oganda wacho ni maendi nomiyo thumi ni odhi ma bende matek miwuoro nikech ineno ka Baba Mona notiyo kode kaeto bang'e achien oduogo wito ngimane masira makoch mar wang' apaya. Watimo mos kuom lal mar achiel kuom tiktokers Baba Mona. Nyasaye omed keto chunye kama okwe. Inyalo wacho ang'o wach ni en kata bende ote mane ma in godo ne familia mar Baba Mona nikech thumi no nowuok diere mane bende wawito achiel kuomwa? Okay, ne en gima lit miwuoro kabisa. Though Kevin ne en osiepna, ok kata fan. Koro asebedo machiegni gi family mar gi Baba Mona nyaka up to date. Nyaka kawuono pod wawuoyo gi wuon gi. But en gima ne otimore to sana nobuogo ngima kaka wan jok ma pod kijende. Rika mane Kevin nitiere, en ng'at ma ne pod tin kabisa. And ne wan gi lit gi kuyo miwuoro. But ne family bende mag Baba Mona bende osechung' koda kabisa, wasebedo ka wantiere kanyakla kabisa. Mak mana ni gibed gi chuny ma gin gono kendo gibed gi chuny motegno kabisa. Mago gin gik ma bende timore. Mago gin pango Nyasaye. Nyasaye mong'eyo gimoro amora e bwo piny moloyo wa wan dhano. Mana kamano endi Elvis, kapok watieko nikech sa orumo kaendi malich miwuoro, akeni jogo ikima ni mondo yudi bitimo live performance to kitime kuonde mage chieng' tich adi karang'o mondo oganda go mondo bi omieli nyalo chopo kanyo mondo imore gi mokalo nikech isebedo achiel kuom bende jangolo marahuma pacho ka?
Wigni wagolo program kiny. Koro ne johera mag Elvis Kadori ung'iyo social media handles mag Elvis Kadori kacha chaendi. Ubro yudo kama Elvis Kadori gochie each and every weekends. Wagocho kuonde mopogore opogore. Ok wane place achiel. Koro unyalo follow social media platforms mag Elvis Kadori. Mondo ging'e mathoth. Inyalo nyisogi ni inwang'e nang'o e YouTube, Facebook, TikTok kata chande mondo bende jogo eki ma koka seche moko ne nitie mokwongo chop kanyo mondo winje kanyo ngologo eki magi in iwuon. En achiel ni podi en Elvis Kadori kamoro amora, bed YouTube, Facebook, Instagram, TikTok. Ayudora gi nying mar Elvis Kadori. Elvis Kadori ni kawo kinyani makende mondo iwach mogik ne fans magi kaeto bende walor chenro ni endi. Ne fans mag Elvis Kadori, wane 2024 ni nigi gik mabeyo kabisa. Nigi gik mabeyo kendo motegno kabisa makelo mor. Koro ikre uru ne gik mabeyo ma Elvis Kadori bro kelonu 2024 ni. Kendo gibiro bedo gik mabeyo, thumbe mamit makelo mor ne joma nigi kuyo, kendo gin gik maoyo chuny kabisa. Koro beda uru kama untiere no. Erokamano ahinya Nyikoromoga Jwang', mane makelo e giko ma chenro masani endi kane okelni kod Anna Jwang' Junior. Kama endi to en AJ Media ma bende otayi kowuok sani endi nyaka bende motayi kochakre chenro ma wakeloni kaendi kod jachiel kuom jothumbego eki ma pacho kaendi Elvis Kadori nyaka chopo sama koro watieko. Kapok itimo subscription e channel na kaendi tim mondo bende sama waketo gimoro to lwarni kanyo. Ka ok kamano oriti masani oromo telo machielo kaka pile. Nyinga en Jwang' Junior.